tabiro tinendene ikawa erokamano dalimbe anaduogo kawuono kendo ikawa erokamano nasata anegeka tinendene ikawa erokamano. Idwaro wenda mar erokamano kaka skiza tune mari di star 860 416 #. Ng'e maber niya, Ramogi TV en od jower duto. Machiegni pau tuke, Steven Maina e jaloch mag ng'wech ma kilomita 20 tuke mag Kenya Korea Marathon. Piem makamano notimore kinyi ma kawuono Nyahururu. E ng'wech mar kilomita 10 Margaret Kidong notieko thuolo mokwongo kelewe kod Tabitha Njeri. Riwruok matayo tuke marathon e piny North Korea ne timo temruok e pacho kae e tugono manokelo kanyakla jong'wech 600 ka jaloch oyudo thuolo mar dhi e tiegruok North Korea. Telo mar ng'wech mar Korea olero ni ne giyiero Kenya kalore gi chal mare mar lwasi. Bila shaka na veridhika na nafasi ya tatu. Hiyo ingine walienda. Mbio haikuwa rahisi lakini nimeng'ang'ana yangu yote. Nashukuru tu Mungu kwa kuniwezesha kuwa mshindi wa hii mbio. Haikuwa rahisi, hewa imekuwa ngumu, lakini nimeng'ang'ana tu, nimekaa nyuma ya cabin hadi mwisho, kilomita 2 za mwisho ndio nikaingia mbele, nikakuwa mshindi. Jalosha piny ngima e ng'we mita 800 Lilian Odira notieko thuolo mar ariyo e tuke mag Commonwealth madhi nyime piny Scotland. Odira nologi jang'wech George Hunter Bell ma bende chon ne en jaloch mar piny ngima.